Oganda jo Masai mogeno pith mar jamni kaka yorgi mayuto mapile ywago medruok mar kuo mosebedo katimore ahinya e kaunti ma Kajiado kendo duoko gi chien kata obedo ni oro mapek bende ne osemiyo jamgi owito kata ngimagi. Jopith jamnigo koro dwaro mondo apisas mag obila ma Isinya kod Kajiado mondo dar kendo mi ochunga kendo mondo mi mago machunge apeini mondo gol oko. Jodak go manowang'o nyamburko michich goro nosebedo kitiyo godo kwalo jamni wacho ni gie sani gin ema gibiro bedo ka gichiwo arita e apaya Namanga nyaka Nairobi kaka okang' makare mar chiwo arita ne jamgi. Gimedo lero ni obila makono tich osetamo ka kuom higni 4 mokalo dhok 500 gi diek 2,000 osekwal. These have never been recovered. Police patrol the roads on a 24-hour basis, and it is very unfortunate that we've not even found, or they've never recovered a percentage of that, save for the 9 sheep that were found here yesterday, possibly because they could not stop for the police to get whatever they get from them. Tunasema kama raia viongozi, huenda ikawa au maaskari wameshikana na hawa wenye wanaiba mbuzi, wanashirikiana wapewe kitu kidogo, sisi tubebewe mbuzi ama tuibiwe. Tunasema hivi, OCS kama angewezekana akuja hapa atupatie sisi full report, atuelezee mbuzi zinaenda wapi. Tuendelee kuongea kama viongozi, na nikaongea na county commissioner, tulikuwa na yeye, lakini tumeelezwa sababu tulikuwa pale Kitengela, tumeelezwa tuamue nani anakuja Isinya, usikuje sisi wawili. Sasa nikasemekana sababu mko station nikuje niongee na nyinyi.